gik mang'eny. Ber goyo mbaka, ber puonjruok. Ka gimoro nitie, punishment onego bed ni time e okang' machalo nade. Weche gi duto igoyo mbaka at premarital counseling. Ma by the time ma koro uchako dak, to nitiere kama ichake. Ni bedo model nang'o, samoro ni ionge a father figure. In idwa bedo wuoro machal nade. Ineno. Samoro miyo ne okidongo gi babani. Ere kaka idwa rito jaodi. Samoro mama ni en ng'ama ne kochiewo to en moyiero lepe e gine. Kama opango gi to orwako to dhi. Ere kaka idwa rito Cleophas. Cleophas samoro idwa ni mondo odonje tich ka saa 11 to samoro ot bende ochopo late. Ere kaka idwa ike ma ka samo chiewo to en ng'ama oikore nikech ma kare mar dwar. Samo oikore mobiro e kare mar dwar. Gino modwaro moyudo. Okelo ot koparo ni nitie ng'ama oika mondo mi achopo. Ere kaka idwa iko dichuo. Koro nitie mbaka mang'eny migoyo premarital level ka. Nikech tinde piny bende odhirowa. Lwedo achiel ok rom. Kinde machon yuto ne ber. Ma nyak ne aelo kach to oganda be ji ne dak e yor oganda. Miyudo ka gimoro ka ne nitie te yuori. Cleophas chon ka ni idwa gedo to wadgi wuonu moro osewuok